Finyakidi, Ramogi TV. Erokamanya Finyakidi wadhi nyime kama amen mar siasa ekindoga ema DCP Rigathi Gachagua ko jalub jatend piny Ngire Kithure Kindiki ewi ng'at madhi telo ne oganda jomasawa e siasa medo chwakore bang' Gachagua nyono Kindiki e Luala kuom temo pogo oganda jomasawa. Gachagua simo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi Ngire Kindiki kod jatend migawo mar tije sirikal Geoffrey Ruku e pogo masawa ma ugwe kod masawa ma imbo ka onyono ne gwenge mag masawa en achiel. Gachagua bende donjore gi duond buche manyien ma owacho ni Ruto loso mar pogo oganda jomasawa. Chris Owino miyo waler mathoth. Kaka ndalo mag yiero medo sudu machiegni e kaka siasa mag yoko ombulu mohewo milion 4 mag masawa medo chwakore. E kuonde chung od bura mag Runyenjes kod Manyata e kaunti ma Embu, ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogoyo kompiny mar nyono e chuodho kenge duto mag jalub jatend piny Profesa Kithure Kindiki mar keto ombulu mag oganda jo Embu e chondo mar jatend piny William Ruto. Gachagua omako mawi kod Profesa Kithure Kindiki kuom temo pogo gwenge mag masawa e masawa ma ugwe kod masawa ma imbo. Wakikuyu na Embu ni kitu kimoja, kweli ama uongo? Wakikuyu na Embu wanaweza wachana? Wanaweza wachana na Wameru? Kusema tugawanye mlima ni ujinga, si ujinga. Wewe Soprano mkiwa na Roko umeambiwa na watu ya Kevote, watu ya Runyenje, kugawanya mlima ni ujinga, uachane na hiyo upuzi. Gachagua wacho ni chenro mar pogo oganda jo Embu, Meru kod Tharaka gi jo masawa mamoko en chenro mar William Ruto ka owacho ni ok bi nyalore. Unajua huyu Kasongo ameingia ile mambo ya Moi. Moi aligawanya mlima Kenya akatukalia miaka 24. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mwaka wa 1992 Moi aligawanya mlima, watu ya Nyeri, watu ya Laikipia, watu ya Embu na Kirinyaga na Meru na Tharaka Nithi wakasimama na Mwai Kibaki akapata kula milioni 1. Watu ya Murang'a, watu ya Kiambu, watu ya Nakuru, Nairobi wakasimama na Matiba akapata 1.4. Moi akapita katikati, kura yake ikiwa chache. Mabiro bang' Profesa Kithure Kindiki bagoromo ariyo e counties mag Embu kod Meru e okenge mar keto ombulu mag counties ariyogo e odher mar William Ruto. Sisi tulierevuka tangu mwaka wa 2002 hatujakubali na hatutaweza kubali kugawanya mlima. Tangu 2002 tunapiganga kura yetu kikapu moja, na hii mwaka 2027 watu ya mlima wote tutapiga kura yetu kikapu moja chini ya chapa moja kufukuza Kasongo aende nyumbani. Jodongo mag oganda jo Embu kod Meru mane osidho Profesa Kithure Kindiki ka jaloso mar jomasawa jumachiel mokalo bende olony kod Gachagua ka oseyogi kuom dhi ataro mar tijgi maduong' mar oganda jomasawa. Na siku katika hii mlima kwa Waembu, kwa Wambere, kwa Watharaka, kwa Wameru, kwa Wakikuyu, wazee hawajatumika hata siku moja. Zaidi ya miaka 500 wameishi. Ati wazee wanaitwa, ati wanapewa kazi, ati ya kugawanya jamii. Tena ni kukosea wazee wetu aibu, ati kuwapatia shilingi 2,000. Mano ma inyalo wacho ni en otene duond bura manyien mar People's Party of Kenya mar jaod bura mag Harun Ndindi Nyoro. Gachagua wacho ni mago gin duond buche mag William Ruto mar pogo oganda jomasawa. Chris Owino, Ramogi TV. Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi okwedo kweth mar jonjore kod jogo makelo tulo e rome mag siasa